Kawuok Siaya wadhi nyaka e kaunti ma Homa Bay kama sirkal mar kaunti no osechako chenro mar chulo nyamrerwa ma kwandgi romo 2,950 kaka achiel kuom chenro ma entie go mar bero sekta mar thieth kochakore e kor gwenge. Gavana Gladys Wanga kuom thuolo mar jumbe ariyo osebedo ka bago romo gi nyamrerwa e sub county tema Homa Bay mar manyo riekni ma inyalo bero go lwasi mar tich ne nyamrerwa go. Wanga omedo ni sani nyamrerwa te kaunti no yudo chudo margi dwe ka dwe e simbegi mag ong'we yamo. Ka okoni mano en singo mane omiyogi e kinde mane otimo campaign, bendo yango ni piny owacho mare dhi nyime gi chenro mar rwako nyamrerwa go e okumba mar thieth mar NHIF mondo gin bende giyud thieth makare. Wawacho ni wach moro ni ng'ato nodhi omo pesa Homa Bay kaka nochopo e gine kosele to jioro amia mo mae gicha ma koro chopo ka gino onge, samoro jomoko yude, samoro jomoko ok oyude, samoro ki otimore nang'o. Mano nwacho ni wach mwatieko, nikech piny tindo biro digital, ng'ato ka ng'ato be nigi simu, koro pesa nyaka donj ting ting ng'ato ka ng'ato. Joma registered e NHIF un koro kuchaku chule NHIF ni di chaki chulo pesa ni. Joma ok registered di bedo registered, pesa osechul from May. Koro udhi adhiya nyime gi thieth. Nyaka ne wachak wuotho kodgi, nyaka ne wachak chulogi, waseneno lokruok kendo waseneno pogruok, nikech kata osiptendewa tich mwasebedo kwatiyo osiptal, improvements mwasebedo kwaloso, gine magidok ginyiso community ni osiptal makama sani nigi equipment bilani, ki in gi chandruok bilani tinyalo dhi kama kama tinyalo yudo konyruok.